ahinya Cleo, gima important manyak wang'e ni report ka control of budget golo king'iyo report no owacho source of the data mare. To kondiko source piny kanyo report owacho ni source of that data en Migori County Treasury. Manyiso ni Migori County kata Homa Bay County kata Kisumu County ema miye data go. Nikech compilation mar expenditure kata riwo expenditure duto ma iluongo ni budget implementation report itimo at county level. Gima control of budget timo iluongo ni consolidate, en oriwo ripode gi duto obed kimoro achiel. Omiyo gima wuok kik watamre gima wuok kuomwa. Awinjo ka jalony e county ma Migori payroll manager wacho ni onge osara mochul aching'. To report ma gimiyo control of budget wacho ni osara ma gichul aching' en $20.4 million. County government nigi wings ariyo, nigi county assembly to gi county executive. Mano makes a county. To seche moko dipo kowuoyo mana maybe a county executive ni manual ni seche moko nowuok e county assembly o county executive. But county level kane consolidate report to nondiko more ne controller nikech source of that report en county level. Mano or ne controller $20.4 million ochul through manual. Manyiso no chule aching'. Oro wawacho gik moko wawachuru gik moko na jopiny gik ma wan mwatimo kendwa. Nikech de onge gik mwamiyo control of budget ok gol report kende. Enemy it is some of the public finance management regulations. Usually at the end of every quarter, who compile report uro ne control of budget ka kutiyo gi pesa, teno riwo gi kamoro achiel to publish gi. Omiyo mano nyalo bedo ni gima timore to chutho gi tem ng'iyore ni kopo ni at the executive level gisetemo keto ripode mabere ya IPPD. County Assembly bonego regulate as per section 74 of the County Government Act mondo mi pesa ma ichulo kik chul ji manual o chul ji IPPD. Mano wach manitiere. Counties mamoko kaka county ma Homa Bay onego bed ni gin gi shida ariyo. Mokwongo ogia to the regulation ma 2015 manyiso ni optimal staff structure. Omiyo county mar Homa Bay, the County Public Service Board Chair to gi governor onego bed gi chief officer finance margi to gi CEC member